Manahmanya koramga juanga dakika en pradek udadek stok sadek marokinyi kamora mora mintiere rwakini machiegni ma en twak e chenro mar mbaka oromo twak mabindo dwaro dhigodo nyime nyaka sa abich mar onyango kamata ye chenro ni nyinga en Sharon Ongao pono ni neno posters mabende nwake mbuyo ducheng manyoro ing'eyo thuondu wach mabende wadwaro lose pono no kineno anka mar paroni okiny mako wonya koramga juanga dwaro loso kotenre kod Chal mar Ochumi parni piny Kenya somo budget higa ka higa mane dwe mar auchiel mane higa mokalo no somo budget makama mane kinde thuolo mar dweche 2 machon mane dwe mar 4 katika mano chieng' tich adek mano mar juma mokalo migawo mochung' ne weche mar omenda bende nochiwo draft mano mar omenda mar budget mar hiko hala mar higa mar 2023 nyaka 2024 ka bende draft budget makamano en mar siling trillion 3.6 ka bende omenda ne ochwal ne bigepe mopogore opogore migepe mabende biro bedo kayudo ber mar omenda makamano en migawo mochung' ne weche mag somo wantiere gi migawo mochung' ne weche mag thieth wantiere gi migawo mochung' ne weche mag arita kwe kanyakla kod mano mar infrastructure mago dongruoge mopogore opogore in kaka japiny ka draft makamano osechiw mano mar budget mar hiko hala mar higa ni nyaka higa mabiro pachien mane kaluwore kod okang' makamano Mana kaka pile ioronwa ote namba mar ote machuok 30600 mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel mano Ramogi TV tudri koda mbui maga Facebook Twitter iyuda @Sharon Ongao okiny makawuone seche mabende wadwaro twak kaluwore gi Chal mar Ochumi okan kenda ka antiere gi jolony molony e weche mag ochumi mabende biro konyowa mar sumo paro ahinya kaluwore gi thuondu wach mabende wantiere godo parni bende wantiere gi jofwambo magwa mabende ogoyo tache kor gwenge mopogore opogore mabende biro irgi achiel kachiel mondo ginyiswa pach jopiny kaluwore gi thuondu wach mabende wantiere godo kaka mano werruok wenda okiny makawuono yudo thuolo makende welo mantiere godo mae yango margi mar biro e TV mar Ramogi dongan mor makende mokwongo werruok CPA Ann Komira arwak ni machiegni erokamano ahinya win mos oganda amoso nyikwa Ramogi juang duto kuma untiere muwinjo wakar kae to kendo an gi mor ahinya agero ni wadhi twak maber erokamano ahinya machiegni bende kopogre gi anya Ramogi juang antiere gi wendo machielo mano Kenneth Okwaro en bende ni yango mara keni kosa chake gi happy new year arwak welo donge machiegni happy new year erokamano kabisa adinga Kenneth Okwaro abira mor ka biro runinga mar Ramogi kama utiere nyikwa Ramogi juang erokamano abiro mondo watwak ageno ni wabiro twak maber bas mana kwa chako mana kar dhoga kama na wacho ni last week mano higa mano dwe juma mokalo migawo mar treasury chieng' tich adek ne ochiwo draft mano policy statement for public comments mondo migi winje kata mana pach jopiny ahinya kaluwore gi budget mar higani mabende koro en mar siling trillion 3.6 kipimo kata mana gi budget mar higa mokalo ne mar siling trillion 3.3 gisani kora nitiere medruok mar budget kod siling trillion 2.89 mabende migawo mar mochung' ne weche mag omenda geno choko e kor gwenge mapachoka mana pachi kaluwore gi budget draft ma higani wini kawacho kachako to aneno ka sirkal nigi gombo maber nikech gigombo girango yo maginyalo manyogo omenda mondo giyude yo mang'eny mondo okonygi nikech omenda ma sirkal choko donje yore mopogore opogore to gin mag dongruok e yore mopogore opogore ma sirkal nigi mpangilio magidwa ni mondo gichopie to paro mananya bedogo kana rango draft no en ni ineno ka sani raia osebet ka thagore ok osebet mayot to sirkal sama dwaro mondo ochoki gidhi mana choko kuom raia kech onge kuma ginyalo choke kendo to ok nyal bedo mayot ahinya nikech sama gichoke ma tiende ni koro ushuru ema gidhi choro malo to waneno ka sani tayari weche ok be ahinya dhano thagore ofuko osebet kadeny koro nya bedo maber ka ne ginyalo choke
lakini yo magibro choke go luoro nyamako waka obro bet no dhi hinyo kendo raia ahinya mano e pacha manyalo pare wach budget no. Akini Kenneth Pachina ngo kaluwore gi budget mar hiko hala mar higani mar siling trillion 3.6 ka ipimo gi mar higa mokalo. Aneno ka budget medo medre. Tiende ni sirikal pimo timo gik mang'eny moingo mana gitimo higa mokalo. Ma kade ber, kade giketo pesa kuonde maber, to ne nyalo konyo jopiny. Nikech ji hinyore adier, ofuko rach, nitiere jok manindo kech, osiptal be yath tine. Koro de ber ka budget medore, to waneno ka kuonde ma chando ga jopiny ahinya, kaka kuonde ma wachogo, ne pesa dhiye. Lakini kaka nanene, aneno ka kuonde ma wachogo, ok waneno ka wameda ahinya. Tiende ni pesa odhi kuonde moko kaka rita kwe, kaka sirikal tiyo public administration, to gimoko be infrastructure ahinya. Maseche moko sirikal wacho ga ni ka med infrastructure to bro timo uchumi bedo maber. Lakini king'iye gi sani to da gombo ni gikaila ma anyisi go kaka pith, kaka health, kaka school, deber ka pesa ng'enyne imedo kuonde go nikech mago kuonde ma jopiny chandore go ahinya. Ang'ino biro bedo kwa ng'iyo kata na budget, draft budget makamagno e okang' ka okang' kata mana kwa pimo kata gi budget mar higa mokalo. Mana kwa loso kata mana kaluwore gi dwaro mar piny owacho. Wang'e ni higa ni dwaro margi en mar medo choko osuru. Ahinya migepe mopogore opogore ni winjo kanyo ka bende jatend piny bende wacho, ka bende onyiso kata mana migawo mochung' ne weche mag omenda mar mondo mi gine ni omenda madonjo kata mana e yor ong'we yamo, nikech wang'e ni nitiere jopiny mabedo sebedo kata mana kichulo e yor mano ong'we yamo, e yor sime. Niwinjo kanyo ka koro migawo mochung' ne weche mag choko osuru e pacho ka, mano KRA bende koro ojiw mar mondo mi otim anena nonro mano mag oganda ma bende oseyudore ni nitiere omenda mathoth ka ma bende ioro e yor ong'we yamo. Keni an kaluwore gi pache, keni pache en mane kaluwore gi dwaro makamano kaka ja ohala kata mana kaka jal molony e weche mag ochumi. Aparo ni sirkal temo ni mondo omany kaka nyalo medo agulugi mondo gichok yo maginyalo chokogo mondo agulu opong' mondo rom negi gik monego yore monego bed ni gidonje nikech gineno ni thagruok to ng'eny e piny. To aparo ni bende dwaro ni kata ka iluwo jopiny to iwenegi e thuolo moro ma ginyalo yweyogo, nikech ibro yudo ndalo mang'eny osewach ni joma nie jua kali ok chul ga ushuru. To mana paro ni ema gitemo rango, nikech mage joma paro ni gitemo target ahinya, nikech yudo ka joma maybe yuto gi ni malo matin, antie kaka yuto gi no odonje system ma inyalo go to koro ginyalo chulo tax. To jok mapiny, joma uso e kor chiro, iyudo ka yes pesa to giyudo maber, lakini pesa ni ok donjga e system, tende nok gichul. To sirkal temo mondo yud kaka gikelo ng'ato ka ng'ato mondo okel gimoro mondo donji aguluni. Pek ma paro ni nyalo bede en ni ng'ama ni piny no, ing'e ni wawacho ni magi joma ni piny, ng'eny gi ok duto, nitie joma ni piny makoro laindo no kolu to idwa rwaki mondo donji e wach ma chudo. To kata yari giwinjo mapek, gin gi pek weche osebedo ka piny ok yot, pesa ma giyudo cha tayari tin to ok gichulega. Koro komede ni kendo be sirkal dwa nokawe, to samoro hala nyalo tamogi, nyalo diyo gi ahinya mohala koro tamre machun gi kata ni gilor. To koro ka giloro to kineno ka koro kendo dhi hinyo sirkal ahinya, uchumi ok dhi bet maber, nikech ng'eny sama gin gi matin ma gitimogo to nitie ka gidhi. Koro gin gi chandruok matindo tindo maparo ni sirkal doneno kaka timo. To kendo gimoro manyalo chaka wacho en ni nikech sirkal nowacho ni gibro temo mondo girangane ka gitego ji kowuok piny ka chopo malo. Koro aparo ni nego ber ka laini no giluwo mondo kik ginyanyasa jopiny anya, nikech kendo ginyalo amua ni kara wamed nego gik moko. Ka koro tax oketie mondo ng'ama nyiepo mondo medi. Dong'ana winjo kaka KRA wacho ni tulipe usuru tujitegemee. Rach ne kanyo mar kara mna dwaro mar dongen mar ber ne jopiny keni kaka pok winjo kata na patch Kenneth. Giwacho ni walip mondo wajitegemea, lakini
kaka Kenneth owacho cha tegemea ni to ka wachule to osuru ni dhi kure nikech iboyudo ka ng'ama ni piny ni ema samoro di ahinya mondo gol to pesa ni kochopo malo to joma malo kucha iyudo ka gin ok gichul koro dwaro ni gini kiluwe to nego bed ni luwe ji duto to jok ma piny gi to konego di ahinya nikech onego girang kidiye gi piny to gibe gidhi medo nengo to tayari ji umia koro nengo ni dhi medre to ji bro nindo kech ahinya to ok ber. Bende nitiere ga karam na okenge moko ma bende jopiny paro ni wagolo usuru ma nengo ni malo to kochopo malo kacha to ok ti kode e yo makare. Omenda ma bende osebedo karam na kalala e migepe mopogore opogore. Ang'e ni mago gin moko kuom kata mana duoko kata mana penjo ma bende jopiny biro bedo ka penjo odiochieng' ma kawuono. Kenneth Pachin mane kaluwore gi choko osuru ahinya e yor ong'we yamo omenda mosebedo karam na ka idonjo e yor ong'we yamo kaluwore gi bengi maduong' ma pacho ka gwacho ni higa mokalo kende omenda ma bende ni yor ong'we yamo e pacho ka na omenda maromo siling trilion 7.2. Ing'eyo ni gima tero sirkal kono nikech sirkal dwaro medo omenda ma giketo e budget ok ni jo Kenya ok chul usuru ki compare kiyo Kenya gi pinje mamoko nitiere gimoro ma wacheko ga go ushuru ma je chulo miluongo ni ushuru wi GDP en mwandu mar piny te to Kenya sani wasechopo atamalo 17 wadhi kendo mondiki ma idwa kete budget ni atamalo 17.8 to nitiere benchmark ma itiyo go gi jopinje madongo ma wacho ga ni chakre 18 kadhi mbele en pesa maber mondo gibene timo tich maler ka koro wasechopo kanyo to pod wayogo yath pod wayogo ndara pod wayogo sikul tiende ni nitiere gima ok watim gi pesa maber koro gima tero sirkal ahinya medo osuru ma gidwa choko ma koro tero gi nyaka ng'eyo M-Pesa ji tiende ni ne wahol ahinya moloyo to sirikand Uhuru gi Ruto mokalo cha no wadwa holo mang'eny ting'eni kawaida kaka kiolo to nyaka idwok koro wasechopo sama tinde idwaro ni wadwok pesa go wadwok moko China wadwok moko Eurobond kuma ne wagolo gie koro ka sirkal ng'eyo osuru mochoko tidwaro ni about a third dhi dwoko gima ne waholo tiende ni sirkal dongi matin omiyo koro nyaka gidwok gimany kuonde ma manye pesa makuro nyaka mama matin mauso gik moko e bakra mar 1,000 kendo idwa ng'iye pesa ne mondo chako timang'o omedi nikech sirikal nigo pungufu to karam na kwang'io budget mano drafted budget ma higani mano mar siling trilion 3.6 nowacho ni piny owacho geno mar choko osuru kiki karam na chirni ma pacho ka osuru madirom trilion 2.89 mama en medruok mar kwana tamalo 15.1 kipimo gi budget mano mar higa mokalo to budget mar higani nitiere jok mabiro yudo yuto gi lal iwacho ni winners and losers akano chak mana gi winners nikech naneno ka nitiere migepe mamoko ma bende omednegi omenda wachakram na gi migawo mar treasury omednegi omenda budget mar higa mokalo hiko hala mar higa mar 2022 nyaka 2023 ne omigi siling bilion 247 sani mano nomigi siling bilion 189.96 wang' ni koro nomednegi bilion 57 manyiso ni bro migi bilion 247 kwa ng'io karam na mar thieth bendo medegi omenda maromo siling bilion 14.25 ntiere mar somo infrastructure defense mano weche mag arita kwe akeni ana bende migepe makamagi owinjore kata mana gi omenda mar mondo mimedi ahinya kwachako gi migawo mar somo ma bende noyudo omenda maromo siling bilion 13.96 omedegi makoro omenda makoro ibiro chiwnegi en mar siling bilion 539.9 ka paro kaka gi pogo omenda go e migepe mopogore opogore to kwachako gi somo miwuoyo no somo ta paro ni ber ka gimedo nikech iyudo ka somo nigi lokruok mang'eny ma gitimo sani ma giluongo ni CBC to mondo giloke ntiere a lot of infrastructure ma dongruok mang'eny matindo mpangilio makoni gi kocha ma nyaka giketi ma bende dwaro mana pesa mondo system odonj maber to ineno kata ka jopuonj bende nitiere ma nyaka gi medi
nikech nitiere katikati kuma jopuonjre moko nitie makoro owuok e primary dwa donje seko gidonjo mbele to seko kucha nitie kuma gichako gi mbele koro nitie katikati ka joma dwa donje junior secondary joma dwa puonjo gi transition gi training koro nyaka ketnigi mana budget maber mondo ginyal mano koro aparo ni mano to wanya wacho ni ber lakini aparo ni nitie kuonde moko ma kech dongruok to ber yes to kaka wawacho ni dhano mani piny ji thagore nitie githagore ma kata gik moko ma tindo kaka chiemo ji ok yudi yo moriere koro aparo ni sama ne gipango gigi onego bed ni kuondego giketo gimiyo gi mpangilio mabele mondo giyud omenda maber manyalo konyogi mondo gine kaka gireso dhano nikech sani dhano umia ni gik moko monego bed ni gidwaro sani mana kaka ni winjo ka Kenneth wacho ni kata mana yore mag thieth ok oriere to dhano kosebet ni thagore ma kata chiemo ko yudi onge kaka onyalo dhi thieth mane thagruok moro e level moro marach ma kata gik moko ma kore timo gi ma sirkal dwa timo loso nderni timango ok bi konyo gi ahinya ndara to ber nikech konyo ji move piyo koro hala nyalo losore maber lakini ne onego bed ni giranga ne kuonde ma mwananchi kethore ahinya to onego bed ni giketo budget no be kiko bed gimoro ma gichori ahinya makoro wan wadwara ni nyaka walos ma to kumidwa dhi gole cha be tayari nitie upungufu aparo ni mago gik monego bed ni ahinya nyaka wantiere kar somo kanyo mabende koro budget makamano mede gi siling bilion 13.9 bulo wach CBC tenadier ni samoro budget makamano nyalo bed ni imedo kaluore gi weche mag CBC nikech kaluore gi jatend migawo mochung' weche mag somo Ezekiel Machogu bende wacho ni CBC nyathi ka nyathi ma bende biro bedo ka donje grade 7 ibiro bed ka ichiwo ne gi omenda maromo siling 15,000 ka nyathi to bende wantiere gi chenro mag ndiko jopuonje maderomo 30,000 ma bende piny owacho nitiere godo akeni ka kotenre gi weche mag somo diwache ango kapok wadhi okang' machielo aneno ni magi medo no pod tin kech dwaro mar gik ma CBC dwaro ng'eny kata mana tiego jopuonje mondo ge implement CBC no pok watimo maber koro alafu medo jopuonje na neno kai sirikal dwa ndiko jopuonje manyien to ndiko no kidhi ng'iyo tibro neno kane gindiko jok manyacha nitiere gimiluongo na internship to gimatin kende ma gimiyo tich ma permanent to ingeni dwaro mar somo pod ng'eny kabisa kata king'iyo sani winjo ni nyithindo madhi e mbalariany winjo matek kabisa nikech imedo fees to hola manyachi imiyo ji gi help chapido ng'adi koro ananeno ni kar somo kanyendo watiyo gi kwano machon kwano mane ondiki ndalo Kibaki kachako free primary education to gik moko semedre gik moko kaka inflation base gik moko semedre ma same ng'ato minister wacho ni nyathi ka nyathi biro 15,000 ne secondary aneno ni tin to en mana nikech kako pesa ma sirikal nigo kuro nyaka ne gitim balancing but aneno ni kane gik moko tebeyo to education pod no nego medne pesa bas mano mar weche mag somo biro duogo mar mondo mi warango kenge mamoko kaka treasury mabende aneno ka migawo mar treasury ma koro oyudo pok mang'eny mano mar omenda komedne gi siling bilion 57 ng'eni bende ywak nitiere mag jod bura hinya kaluore kod omenda mar aguch CDF koko manya kor mge jwang mana ka pile chenro mar mbaka oromo bende waja tudre gi jofwambo magwa e counties mopogore mar mondo mi wawinj pach jopiny gisani yena mar mondo mi adhi achiel kachiel nyaka e county ma Migori kama da tudra gi jafwambo wadwa George Juma kiwinja yo makaramusi ni misawa county ma Migori ochio nade to jopiny wachango kaluore gi Chal mano mar weche mag ohala gochumi Erokamano awinji makare county ma Migori wachio makare kendo oganda dhi kod chenro gi mopogore en gima ng'eyo ni nyaka sani thoth oganda inye county ma Migori bende koro osebiro ka bende neno pek mar uchumi ka bende kopo kod pek ma gineno geno margi en iko omenda manyien bende koro ibiro
donje men gana 2012 nyaka 2013 nyaka 2014. Koro keto omenda e moko kuom migepe magiparo ni koro nyalo konyo e duoko pek mar ngima piny. Wang'e maber ni chenrono mar loso budget kata mar county en michako chon kata tarik 30 mar mar aboro mar higa ka higa, kama bende bang'e no to county koro loso gimong'eyo kaka annual development plan, chenro kaka gidhi tiyo kata kaka gidhi keto omenda gik mopogore opogore nyaka higa. Ka bende bang' loso chenro machal koda mae, imiyo jopiny thuolo e kind tarik 1 mar dwe mar 9 nyaka tarik 15 mar dwe mar 2, jopiny golo pachgi kawo tende kod weche mag budget ni to omenda ni onego kete migawo mane bende kogineno ni koro nyalo konyogi e chenro go mag dongruok. Sama wuoyni nyiso ni oganda kaunti ma Migori onego bende moko kuomgi oseyudo thuolo mar golo pachgi e weche mag budget mar ikomenda manyien, kendo koro ging'e ni to ang'o ma digeni mondo koro timnegi e ikomenda bende koro biro. Miya thuolo mondo koro awuo kod moko moga mang'e ni nyaka sama wuoyni be giseyudo thuolo mar chiwo pachgi ni ang'o maber kinyalo kete budget mar ikomenda mabiro ma bende koro nyalo miyo ngima koro gonyre negi e kaunti ma Migori. Adwaro ni mondo ichori machiegni ka kaunti ma Migori kata kaunti sama kama chenro mag loso budget koro dhi nyime to dhi sama bende pek mar ngima koro osebede pacho kae kata kaunti ma Migori. In kaka oganda kaunti ma Migori nyaka sama wuoyne ngima chalo nade, to sama koro kaunti loso budget ni ang'o ma dier ni mondo koro kete pek kata mi budget moro mondo koro weche mag nweng'o koro bed makare ne oganda. Erokamano ne Ramogi TV. An gi nyinga iluonga ni Chal Osewe, ma jakom mar bunge la wananchi ma Migori County. Gi pacha wuon kaka japiny kendo jakenya ma Migori, nagombo ne sirikal ma Migori County together with the national government ni gicheke weche mag pur, agriculture, mondo agriculture obede yo malong'o. Wadwaro ni jopur oyud fertilizer yo makare, jopur oyud weche moko mag pur machalo kaka tinga, weche machalo kaka pesa moro ma bende nyalo mi jopur mondo jopur oyude yot e yore mag pur mondo ayud chiemo. Mar ariyo, nagombo ni mondo awuo weche mag health. Sirikal kaka sani for example, ka niwinjo mokalo niwinjo ka one of the MCAs around the Migori County noywak ne yath onge osiptal ma Migori County, kata mana pi kata services ok be ahinya. Nwakwayo ni health sector ka, especially weche mag osiptal, mondo sirikal mar county government ma Migori okawe pesa mondo kete maber kabisa, mondo mi gi pump pesa health, mondo joma tuore oyud yedhe, joma tuore oyud services makare, giyud pi maler ma ginyalo modho e osiptal, giyud chiemo manyalo rito gi osiptal. Mar adek, nakwayo ni yore mag somo, education, mondo kete pesa. Sani wamor nikech nwawinjo ka MCAs wacho ni ji odhi okaw basari, manyiso ni nitie pesa mosebedo allocated ne basari mondo ji odhi yud somo. The same bende county government niga gimoro miluongo ni governors scholarship. Wadwa ni pesa okete migawo no mondo nyithiwa duto te oyud somo e yo makare. Sikundegi otere pes mondo jopuonjre kata mana jo sikul oyud pesa malong'o ma ginyalo ng'iyogo chiemo mondo nyithindo kik sandre sikul. Wach mar adek, nagombo ni weche mag pi, water and sanitation. Pi gi ler mondo mi consideration, nekech pi no e gima dhano chiewo to kuongo mako pi. Pi ne ma dhano chiewo to kuongo madho chai. Pi no en gima muhimu ahinya, gi weche mag ler mondo kete migawo maber, gi ket pesa e water and sanitation and irrigation mondo bed gimoro maber. Mar adek, nagombo ni mondo awuoye wach mar roads and transport. Yore mondo los yore yo malong'o, nekech yono ema kelo chiemo, yo ema biro kelo yath, yo ema biro miyo nyathi biro wuok e ot ka dhi e sikul yo makare. Yono ema biro kelo gimiluongo ni development, nikech weche moko mag duto te obede e Migori, obed kiwuotho kidhi kanye, yore nyaka bed ginene, nyaka bede yo maber. Kono wakwayo government ma Migori nokaw pesa mondo kete weche mag yore, gi infrastructure, gedo mondo bede yo maler. Mogik to ne wakwayo ni kaber to mondo mi more especially Migori ka kwang'iye to ayudo ka weche mag ginene waste and management, choko yugi, waste management and waste disposal, choko yugi gi kumipuko gie, gimanye kamoro maber e county government maduong' mondo gigere yo makare, makata kochok yugi timanyo kumiketo yugi kumoro maber, bondo town obede town mo maler maneno maber. Awinjo kiwacho paro manigom ni giponego timnu e higa ni mondo ngima ogonyre. Piny owacho kawoga pacho ganda. Ok ang'e ni in kaka jakanyo ma bunge la wananchi biseyudo thuolo mar tero pachi mondo inyis paro maliw ma intiere godo gi, nikech nyaka sama wuoyni kaunti ma Migori pod onge gi chik no ma itiyo gi kawo pacho ganda, idendo kaka public participation bill.
ino wuon biyudo ga thuolo mar dhi kata bene chik makama koro pok oketi. Juma gima dawachi ni wasa gi sani samo wuoyo gi county government kendo wan gi barupwa moro mwadwa ni wakaw wadwa tero ne clerk gi speaker mar assembly bondo mi wan kaka jobunge lo ni chojo motelo ne dhano kech dhano winjo ka gin free code wasana moloyo jomoko bondo wambi wadwa wakaw pach dhano bondo water kanyo to wasabedo kwa weche gi ahinya especially public participation gimoro kidwa time county government bondo mi sirikandi odhi e yo mathuolo kaw pach jopiny no konyo saidi kata sani biro kan tie mama mboga moro kamoro masa moro nitie shida moro moneno kamoro manyalo konyo county government to nekech samoro level ma intiere jomoko nyalo kaw ni manga ma chandre kata ngama gini wadwa ni pach ji duto te okaw regardless of status mar ngato kata kaka ngato chalo. Kabano kaw pach ngama chielo atwani kwane ngima osechalo nade sama koro wan e ikomenda ne to sama dhi ikomenda manyien ang'o mineno ne sirikal kata mar kaunti onego kete mijingo manyalo konyo samoro duoko bech ngima piny. Erokamano gi nyinga iluonga ni Robert Juma, speaker mar bunge la wananchi. An anyalo wacho ni Migori County governor Ochilo Ayako nowacho ni en gi ikruok moromo mar tayo Migori County. Kendo geno wa kaka wan jopiny, wan gi geno mang'eny ni gik mana wacho kando dhi timiza gi bon gichop kare. Gima wadwa ni wa emphasize mana kaka osip nosewacho ni weche mag agriculture bondo ting malo wang'iyo kaka soni lwar kaluwore gi poor management mar industry. Wang'iyo weche mag pur mar ndawa Uriri gi Suna West and Kuria. Jogi gi emphasize e weche mag puro ndawa. Tok mingi ok gin mbolea wangsa, ok giyud yedhe mag wangsa, bok gi ne marketing mar gima gitimo maber. Mano means ni ka government nyalo timo budget to emphasize weche mag agriculture bon mi jopur oyud inputs e wangsa. Sami wacho ni mondo wanno ka king'iyo budget mar ikomenda ma wantie ne 2020 kod nyaka 2023 omenda ma oket ni weche go mag pur en $797 ma bende onego bed ni tiyo go chieng' mopogore opogore. Ngiso ni dawacho ne pok uneno ka weche odhi makare kata oti kode yo makare. Juma $1,700,000 kama wuothe kata kama gimotimo nenore. Pesa gi gichope e fukni ji karbon mi gichop ne jopiny. Sani kawacho ni $1,700,000 osatengi ne budget mar pur. Nego bed ni wayudo ni fertilizers jopur nyalo dhi access kama ginego bed ni gikawo gi within the sub counties. Ma offices mag county nego bed ni kero gi sub counties mag jopur yude inputs gi kima chalo fertilizer gi chemicals mag tiyo go de weche mag pur. Erokamano wakaw pashe ngama chielo adani chori machiegni ka adani chakne gi nyingi. Oganda osiywak ne piny osebedo matek. Go budget osebedo moko yot ahinya. Sama bende koro piny owacho kata mar county pango loso budget mar ikomenda manyien. Ang'o giri kaka japimeno ni koro nego kete maino ahinya koro nego ketne omenda. An kachako gi nyinga luonga ni Clinton Otieno. An kadwa wuoyo wach budget ni. Mokwongo sirikal onego kaw japiny mondo winj pach japiny ong'e kuma japiny hinyore. To sani kata sirikal ang' ne kawi ni bed kata seche 2 toki kanyo gik miwacho ok ti. Gin ka gia kanyo to gigoma budget kaka ging'e. Sani giwacho ni gimiyo ji mbolea to sani puro ma milion noseket mag mbolea. Ma mbolea no japur nonego sabet ge ot sani ong'eno puro kamaromo nade. To bed gi mbolea maromo. Ke sani pesa osagol ma mbolea to mbolea pod onge. Mbolea dhi komo gang'. Awinjo kiywak ne samoro ugolo pachi to pachi ibi sedhi ino wuon misegolo pachi. Paro wadhi mwagol pile. To kia to gik muwacho kadhik ma kanono. Ma wach keto japiny ni golo pache mano mana ketho sa. Erokamano nitie ng'ama pod wuok wuoyo. Wakaw ng'amogi kaw ng'amo. Sama idhi los budget ang'o madier ni mondo koro piny owacho mar county nyalo kete maino mondo koro ngima obed ma ogonyore ne oganda. An iluonga ni Bernard Otieno. Akwayo mana county wa governor wa mondo gimiwa singo mane giwacho mondo mi okonywa e weche mag budget ma Kenya. Kaka within Migori County nitie gik mwaremo machalo kaka example sani wajopur to sani sapur oseromo. Koro wagombo mondo gikelnwa mbolea, gikelnwa kothe mapiyo manyalo chiek mapiyo mondo wayude konyruok e Migori County. Kaka one example an kaka jaboda boda wadwaro yore moko mabeyo makata ka dango wating'o abiria to miyo wayudo gimoro wang' wadbedo go e mesa kogik godhiambo
watero go nyithindwa skul mondo wabed gi yot mar bedo gi maisha moro ma ok hinywa, nikech seche ma nyocha gidwaro kura ka gi promise wa weche mabeyo ma gidwa kelonwa. Koro wan mana gi kwayo mondo gitimno mana kaka nigi winjore mondo wabed gi yot maber. Erokamano. Kiwinjo mano mokuom pacho oganda ka bende wang'iyo ni e kaunti ni ma Migori king'iyo iko omenda malo 2.2 nyaka 2.2 nogo budget maromo bilion 10.15 ka bende migawo mar thieth ema oyudo omenda mathoth ma en bilion 2.08 ka iluwe kod mano mar apaya mar bilion 1.1 ka migawo mar pur to nomiyo omenda maromo milion 797 mathoth kuom kaunti ma Migori. Koro pod waluoni ka otende kod wachni. Erokamano ahinya George Juma, winje yo makare kendo erokamano ahinya kuom bago twak e kaunti ma Migori. Nyakoro mga jwang' mano jafwambo marwa George Juma ma bende naloso kod jopiny e kaunti ma Migori. Par ni kopogore gi national budget, mano budget mar piny Kenya. Par ni wantiere gi sirikande mag gwenge 47 ma bende winjore kila sirikand gweng' nyaka bed gi budget mare. Yiena mar mondo meka oyo matin pod antiere gi wele studio ka. Bende ka wana duogo abiro somo ote ma bende yoronwa okinyi makawuono. Kik idhi mabor. Raundi yatindi ko tigara botaka imanya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boli ga. Kuzimba ta getinya tichi. Kero musachi hoteli yeye. Na eraroti. Ombogo tabu atile baga. Ngitarite mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njusa takitibosoku. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo monta ko ire kiaraiga. Engo kunere. Ingera ege teacher. Egosori enyake gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Manakumanya kwa ramge juang machiegni okang marariyo ma en chenro mar mbaka oromo to ma bende ne twak e chenro mar mbaka oromo twak ma bende odhigodo nyime nyaka saa 5 mar onyango thuond wach ma bende watwake en kaluwore gi chal mar Ochumi ahinya kinde gi ma bende migawo mochung' ne weche mag omenda e pachoka chieng' tich adek mar juma mokalo nochiwo draft mano mar budget mar hiko hala mar higa mar 2023 nyaka 2024 mano budget mar Ruto mano jatend piny Kenya mar abich mar okang' mokwongo ma bende koro en telo budget mar siling trilion 3.6 mana kaka nosewacho nitiere jok moyuto migepe mopogore moyuto e budget mar higani gi mago ma bende oyudo lal e budget mano mar higani kaka japiny nego bed ni ichiwo pachi ahinya kaluwore gi budget makama kaluwore ni migawo mochung' weche mag omenda biro bedo kasomo budget maket kod mano e dwe mar 6 mano mar higani nwaloso kaluwore gi jok ma oyudo ber ahinya winners mano e budget mar higani kapok wadhi e jok moyudo lal e winners ka nitiere migawo mar treasury migawo mochung' ne weche mag omenda e pachoka ma bende gisani budget mar gi ma bende oketnegi hiko e budget mar hiko hala mar higani nyaka higa mabiro en mar siling bilion 247 manyiso ni giyudo medruok mar bilion 57.04 nikech budget mar hiko hala mar higa mokalo ma bende biro rumo dwe mar 6 mar higani nomigi budget mar siling bilion 189.96 to migawo mar treasury kinde ma bende koro imedo gi budget mano mar siling bilion 57.04 bire kinde ma bende jod bura ni winjo kran odiochieng' manyoro ka bende na giloso ne ging'anyo kaluwore kod omenda mar CDF
mabende jaod bura ka jaod bura nek bedni ichiwone omenda maromo siling milion 50. Nyaka sane giwacho ni gisemana yudo omenda maromo siling milion 7. Bende giwacho ni kinde gi mabende sikunde oseyaw, jopinje bende bandhogi kaluwore gi bursaries e yo mopogore opogore. Akina chako di an kaluwore gi medruok mar budget e migawo mar omenda, mano migawo mar treasury. Eno ni budget makama omed nang'o e rasili kod jopiny okenge mamoko. Sharon, aparo ni an kaka anene, aparo ni medo negi budget ok wanya wacho ni en gima rach ahinya. Nikech sama ne gimede, ne gibet piny magikaw thuolo magirango kuma rem nitie mondo giketi. To kuma paro ni jopiny nyabede gi chandruok kodgi. En ni iyudo kaka yore ma nonro, keto nonro moriere kaka pesa ni odhi otiyo. Samoro ok bed ka nitie e yo makare. To nikech kaka ineno sirkal kaka pingo, pesa ok giny duoko. Koseket ni tidwa ni kode mondo iti kode. To koro ka gimedore to ok ginyiso, ok giwuok e yo marayanga mondo giwach ni jopiny. Ni wamede nikech ne nitie rem kama kama, to nitie gima kama mano nego bed ni watimo. Dagi mene jopiny apadi bede nego bedi chiwo kata mna pachgi momiyo gol negi ayanga kapok dwe mar 6 oromo. Koro mane manyabelo ka chandruok nyalo bedo kanyo, ka gikete to ok giwacho ni ji gimaber ni awakete kamae nikech higa mokalo ne wan kama to kae kuma rem nitie. To mae masani ma wadwa medo ni mae gima wadwa timogo mondo koro nitie ka jopiny nyalo wacho ni iketo gi mondo gigo kwano ni gima ni wacho ni dhi timo be ni timo. To mar ariyo kendo kuma nyalo wacho ni maybe ka gimede to samoro ok ber ahinya nikech samoro ginyamede to ing'eni koro gidhi chuno gintie gik ma giketo ni ma wadhi timo. To kuma ne gipango ni gidhi gole, gipango ni gidhi gole kuom jopiny. To kuom jopiny kudhi ukasa ahinya tiyudo kata ka kembe sani mantie ohala monego bedi chulo tax go ma miyo ji ginyalo yudo pesa kuomgi. Jogi thagore ma iyudo kata ka gitimo bugegi mag nono. Tiyudo ka gima giketo ni ne gilal. Koro ka ne gilal to onge kaka gidhi konyore. Koro aparo ni maybe ka ne gimede to ne ginyalo mede ka giwe ni maybe nitie kuonde ma gidwaro ni mondo gichier. Gineno ni kuonde gidhi tho, koro maybe wachier, wabed gi pesa mang'eny manyatimo kama. To mpangilio no samoro ok nyal donjo maber kapo ni ji ok dhi nyalo nikech iyudo ka ihinyo kambi to kambi loro. Kambi koloro to jotich be koro dhi dala. Tiyudo ka koro onge kuma idhi choke pesa ni, kuma dhi wuoke onge, ji medo hinyore. Koro aparo ni ne ginyalo rango kaka giyudo mondo kik gimede ahinya, gimede yo makati kata gikete kuma nencha entiere, mana kapo nochuno ahinya. To girang kuonde mamoko to nego bed ni gimede ka giserango kuonde mamoko mwaparo ni dhano thagore ahinya mochuno. Ka giseneno kuonde ka giketo moromo to ginyalo medo koni. Lakini ok ginyaketa ni gine ma gimedo to gin be ma gipango gini. Kopogore kata mna migawo mochung' ni weche mag weche mag treasury kata mna weche mag omenda e pacho ka migawo machielo ma bende aneno ka omedne omenda mano kilwal ang'iyo momedne gi pok mar omenda mathoth kaluwore. Namba 2 kata mna migawo momedne omenda makore lach bende aneno ken migawo mano mar defense, migawo mar arita kwe. Nikech budget mar higa ni oketnegi omenda maromo siling bilion 151.46. Hiko hala maromo dwe mar 6 mar higa ni ne omigi omenda maromo siling bilion 157.56. Manyiso ni mano mar medruok mar omenda maromo bilion 23.9. Kar defense ka weche mag arita kwe. Wasen achiel nade makoni kod kocha mabende osebedo ka timore gwenge mopogore opogore e gwenge mag Baringo. Waseneno maundu mano kaluwore gi achiedh nade makoni kod kocha mabende piny owacho temo keto resruok. Ananeno ni weche mag arita kwe gin gik maber mondo gibeni kete pesa. Lakini budget mondik maber en budget itiyo gi gima waluongo ga ni historical data. Tende ni namba kata kwano ma ogo higa mokalo gi higa moro mokalo cha. Mong'ini kane waketo bilion 100 to nokonyo nang'o do pungufu nitiere kanye. To ka wamedo maromo nade to wadhi miyo ji endelea kanyo. Taneno ni kaka itimo budget waseche moko ok watia ahinya gi parono. Nikech ahinya nikech jo siasa sama gitimo campaign to wacho ni an adwa medo kama, an adwa timo kama.
department mag sirikal gi beginning jasiasa nyaka dhi los go nyaka dhi los gi jo mimi kon gini abiro medu kama nyaka dhi los gi jo different departments mamiyo sama kod ndiko budget to nitie promises ma seche moko sirikal no osemiyo jo ma seche moko ineno ka nitie meto moko mimedo go budget ma samoro ok ne ka en paro maber kaka seche ma ka wawacho ni wachandore gi medo pesa ne yor somo kata wachandore medo pesa ne yor thieth to waneno ko med pesa mang'eny ahinya ne gimoro kaka defense nikech king'iyo defense sana en gik madhi gi army mabe seche moko onego wa separate internal security. Kata mana ka jolweny mapacho ka bende nowuok ka itero gi piny mar Kongo mar nyaya arita kwe mago be pesa. Ingeni kane iwacho ni pesa no dhie kaka weche miwacho ni Baringo katango deber nikech kuonde go nitie jok madwaro timo ohala nitie jok madwaro diendelea to arita kwe rach mangizo ni komed pesa kanye to iwinjo neno sense lakini kwa wacho ni wamedo pesa ne defense matende ni pesa motiro go jomoko Kongo jomoko watero Somalia kakuro wadoro compare gi maisha mar ji e piny taneno ni kanyo seche moko ne ok paro maber ahinya en mana ni budget mar security ndo seche moko en gatabu sana king'iyo kaka itimo budget no en budget mindike ga ndika to ng'ama dwa penjo bi dong par ni karamna Kenneth bende wantiere gi obila kidienje mopogore ni neno kanyo karamna ka jatend piny bende wacho ni obila wang' ni bende chal margi mar dak bende bede makara omenda osara ma bende giyudo nikech karamna rita mar mondo mwabed karamna gi kwe pacho ka dong jo rita bende ematayo akani wach makamani neno nade an nikech jarita bende nego kingi kata mana udi mabende gidake nego bede udi mabeyo kingi osara margi chalo mar ngima insurance magi okumba mag thieth mabende piny owacho chano mar ber apa ni budget makama bende en kaluore gi okang' makamano ka poli ineno kata ka ine ot to nyathi moro dwaro wuoche to dwaro kuon ma ji dhi chamo tieno to kinyi nitiere fees gigo te gin gik maber monego bed ni pesa ni mane ni ofuku ingi kaka itiyogo to nyakirank gi mi wach ni kuone ma samoro wadhi dwaro ahinya kawuono samoro ambe matin ne wuoche samoro koro chalre gi budget as much as gik ma wawacho gi ni arita kwe and these other things gin gik mabeyo lakini wapimane ni ka wamedo pesa ne security kata ne police na gigo to nitiere mama ma nyuol oko e dier ot kata nitiere nyathi ma nonego bed ni dhi school to koro kodhi koro ayie ni budget nitiere kuonde ma nitiere need ma kuonde onego bed ni mede lakini nyaka wang'i parono ni wa balance nang'o to dhi konyo balance no dhi konyo wanang'o mbele akani an nitiere gi wach ewi mano kapok wadhi okang' machielo anyalo mana siro gima Kenneth wacho to kendo anyalo wacho ni ber to nyaber kitemo ni mondo ilos ngima joma osebedo ka rito ji ma wach ni kata insurance no gibed go gidag kuonde maber yuto gi obed maber to onego bed ni kwarango gini to warange ni en ofuko achiel ichalo ka gibigolo ofuko koni iketo bathe koni koro konego bed ni sama idiyo mama ma uso alot ni magi watin mo uso mpesa be idwa ni mondo ochul to en sama uso alot no to ikia kumodaki en jajua kali to koro mare cha idie ma en koro dhi tame kata mobenu modogi tie jomoko ma kata stress bro mako kata matho gi weche mag paro nikech nyithindgi koro ok nyal dhi skul gik moko dhi marach jok manyiepo be koro ng'eny dok piny kineno ka nengo dhi malainya to iye ma koro iwuoyo go ni koro ada chiemo matin koro iyudo ka joma nyiepo be tin koro halo ok dhi maber to joge midwaro ni mondo idi ahinya mondo item ni loso ngima mar joma moko ok denre maber kech ok inyal diyo komachielo tiloso komachielo koro kata kidwaro ni mondo ikonygi to mano gima inyalo timo mos wawacho ni wach ni long term en gimirango e yore kaka ni nyalo kete migepe mopogore iwacho kata ni higa ni we wanyalo rango line ni to machielo kama ok inya bira no odiochieng' achiel tidwa ni ket pesa duto e yorno to ni mane midwaro koro police ko bedo maler to dhano ma kawaida monego bed ni betiyo matek mondo kel choko mondo dhi okonygi to koro hinyre ma ji ochumi odhi mo opodho kata no dhi marach ere kaka koro ikonyo koro aparo ni onego bed ni sirkal ka loso gini onego bed ni rango kuonde duto
to kuonde ma gipango ni gidwa gole pesa gi mondo gilosgo ok onego bed ni gihinyo ji ahinya. Kihinyo ng'at achiel titemo loso komachielo to ok ikonyo. Nikech kinde kisomo ga budget japiny geno winjo ni mok kuon pesa dibed ni ng'wenyo kuon dwa bedo mayot. Nengo mano mar mo ahinya mano mar taya wantiere gi mag nyamburu koten pesa di nikech magi gin moko kuom okenge ma bende kelo ga medruok mag pek mar ngima. Bech nyamburu ka ono seidho kata mana bech kata mana nengo mar mo ka ono seidho oro kata mana gik moko e kor gwenge bende jabedo matek. Kata kamano aneno kata mana kamar thieth bende gimedo ne omenda mar siling bilion 14.25. Wantiere gi infrastructure ng'eni magi gin gedo samoro mag peini ma bende ang'eyo ni jakonyo ahinya kaluwore gi chwalo dongruok e kor gwenge mopogore. Wadonjo ne losers mago jogo ma bende noyudo lala. Jok moyudo lala bende biro e okang' nwalos ahinya kaluwore gi mobile money transactions. Mano omenda ma bende ioro e yor ong'we yamo ma bende gisani koro duol mochung' ne osuru KRA geno kata mana geto mar donje. Kage giponi ginyalo yudo osuru makamano. Higa mokalo na nyisi ni omenda ma bende piny Kenya ahinya oganda notiyo godo e yor ong'we yamo oro yudo neno omenda maromo siling trilion 7.2. Okang' moro ntiere mabiro ka Kenneth ahinya kaluwore gi data protection. An kaka jachulo osuru samoro achulo osuru e yo machielo. Samoro bedi dwaro mar mondo mi achul kendo osuru e yor ong'we yamo. Wach data protection ni wachamo. Ing'eni seche moko ntiere gik moko ma jopiny ok ong'eyo ga ni en osuru. Kinyiewo mkate awach ni mkate siling 70. Iye kanyo ntiere osuru miluongo ni VAT. Ting'eni ng'ama kawaida ok ong'eyo ga ni sama inyiewo mkate no isachulo osuru. Kichako idhi idho mtoka to mtoka no nyiewo mafuta. To mafuta no chak ntiere osuru moro e kanyo iluongo ni fuel levy. Mano japiny ni pod dhi mana mbele chula osuru. Kidhi bet piny mandondo idhi chiemo to ng'ama no tedo mandondo no oganda gi chapat. En men ntiere osuru machulo. Kata sitima kinyiewo. Mago osuru te. Makang' idhi keto gi kama. To japiny chulo osuru mang'eny. Koro kawaduogo e wach mar keto data protection to gi wach mar jo sime to kaka sirkal dwa ng'ado osuru kanyo. En kama sirkal nyalo mede osuru, but paro no dwaro ni none matut kabisa. Mondo kik wahiny jopiny. Nitiere gimoro ma jo wasungu luongo ni golden goose. Golden goose tiende ni en gweno ma nyuolo tong' mamula. Tong' mang'eny maber. Ok onego bed ni ka in japur to gweno magolo ni tong' mang'eny no inego kata imiyo ok dhi maber. Koro miyo seche ma sirkal loso paro mar kama gidhi golo osuru ni nyaka giparane maber ni sama giketo wach mar ng'ado osuru e yor M-Pesa ni to wadhi hinyo jok machulo osuru nang'o. Nikech ka mama motiyo ouso chakre okinyi ouso rech nyaka saa 7 monwang'o 30,000. To dwa oro pesa ni ne ng'ato kata dwa tere e bank. To M-Pesa ing'eni kong'iye tineno ni en 30,000. To samoro 30,000 ni kanyo endo jok manotiyo go obiro chule 30,000 ni be modoko kawo go stock. 30,000 ni be ma embe chule kaka ng'at matiyo. To sirkal to dwaro goyo 30,000 no osuru manyien. Tiende ni osuru ber igoyo profit ma ng'ato tiyo donge. But seche ma wang' koro wadwa goyo osuru e wi pesa ma ng'ato tiyo kata pesa ma kalo e M-Pesa ng'ato. Oking'eyo ni samoro en mar liel. Oking'eyo ni ito ni choko mopogore koro wawacho ni bora ni okale M-Pesa ni tidhi ng'ade. Emomiyo wacho ni ndio ntiere pesa makalo M-Pesa. Apani joma nego bed ni piny owacho geto ahinya jok ma samoro ok chule yor bengi nikech ang'eni nitiere jok ma kamago to bende ging'eny e pacho ka jok ma ichulo kata mna samoro go orak ni moro matin mano bende koro sirkal dwa mar mondo mi ondusi. Akeni wach ma kamano osekelo paro mopogore kata mne mbui kae. Aparo ni kata kirango joma ndik tich e weche mag kembe. Sirkal oketo pesa ma onego bed ni kochuli magiluongo ni minimum tax. Kochuli pesa no eka ichulo tax. To ka otin ne kanyo to onge tax michulo. Koro aparo ni ka waluwo mano
to nego bed ni irango kata biashara midwa luwo ng'ato notimo kata in kitimo ni irango matin ni wacho ni kang'iyo ni ohand ng'ane ni e dwe ohala ni nyakelo pesa di nikech keta ni pesa mora molwari fuk ng'ato to nyaka koro ochulie tax nitie kaka idhi hinyo jopiny to aparo ni gimoro ahinya ma be odhi timo ing'e ni dhano bende riek to ka dhano ne ok opangi chunye no odwa chulo gini ok obi chulo maendeleo moko matin mwaparo ni wasichurro ge mbele matindo ko chulo ni akiwuoth gi pesa mang'eny lweti kidwa timo gik moko idhi mana ni mpesa titimo tidhi maber ji osededo ka gino timre maber mabo osekonyo to kiketo ni yor ne makoro idwa luwo gi godo mondo mondo imany gimoro amora ni pesa nolware lwet ng'ato to itimo godo taparo ni gima koro bro timore dhano bro weyo wach gi mar tiyo gi mpesa gibro dok e weche mag tiyo gi cash maparo ni ok en gima ber ahinya koro piny owacho maybe ne nono kanyo mondo ne ni to gini nyalo kelo maendeleo mane modhi kelo to pek mani mabe odhi kelo nikech onego bed ni wach mar chulo osuru no onego bed ni giwuoyo gi jopiny ma jopiny ne berne to kidwaro ni idwa chura ni koro nyaka chule kasto wach mar ni ka pesa owuok oluwo mpesa na tidwaro chulo mpesa na samoro en gowi anyalo holo pesa kendo ji holo mang'eny mag mpesa go mag gowi ka holo gowi kuom ng'ato tadoga chule okonyiso ni mano no ohala ni kindwa kode mon nitiere grube mang'eny mag mine ma gichoko pesa go giyoro gi mpesa mano en mana pesa na ema kawo ni mondo aket kumoro mondo akan onge ohala motimre kanyo pesa ni samoro na setiyo ne kumoro manose ng'ado osuru monego bed ni ng'ade koro kiwacho ni kokale mpesa to kendo idwa ng'ade mani ng'e ni timo mana tax mading'eny ma ok ber koro aparo ni gibro duoko wa piny moro mar mudho machien chama koro wadwara ni wabe koro wati kod gi koro uringo kodi to gibe gilau kocha to onge gima gidhi nyalo koro aparo no onego bed ni gimiye paro matut mondo gine ka gikonyore gi jopiny bonego kony sirikal lakini ok e yo moro ma hinyo ji mane manya wacho erokamano ahinya aneno ka jopiny bende mana kinyalo sumo paro ing'eyo ni sirikal achiel ni be nyocha wacho aparo chieng' mane jatend piny bedo negulated nowacho ni igeno kidhi ga e bengi tidwaro golo aparo $1 million tipenji ni pesa no idhi timo na kata kikelo tipenji ni ma igolo kanye negiwacho ni wach no owe koro ngene ko biro wach mpesa ni makoro ji otamre tiyo gi mpesa to wadok e black to black ok ber black be ma wach terrorism bire black be ma corruption timre black ok ber di bocha kata kana kano pesa e buo matre bo pesa wang pesa ikwalo koro wach telecommunication gi tax na nyaka sirikal doge paro kendo nyaka gitemie winjo maoni mar jopiny ahinya kalure gi paro kata mana okang' makamano en gino mara ni jopiny biro bedo ka sumo paro wi okang' makamano nikech e kinde ma bende koro giwacho ni osuru nego bed kata mana ni joma ioro negi omenda e yor ong'we yamo nego bed ni ka osuru kuom gi nego bed ni gilero e yo mahuyanga osuru machal nada omenda mane manego bed ni ikaw en mana ne bende ginyalo ng'e ni omenda makama wuok kanye wuok e ohala koso wuok e osara mago duto te wabiro bedo kwa sumo koko manya korom ge joma naka pile ioronwa ote namba mar ote machuok 360 mbui mar Facebook ida Ramogi TV iyuda Sharon Ong'ao Ramogi TV bende iyuda wa achiel kachiel aneno ka ote bende osedonjo ka ote buora mana kanyalo mana somo moko kuom gi achiel kachiel mano e TV kanyo abiro bedo ka somo ote kanyo mana ka chako gi janeno marwa eru kanyo Honorable Johana Ochieng Iwacho no ya Sharon Migori County aneno ka nigi ji ma pach gi leo aparo ni suggestion boxes onego ket e county ka county mondo owinj pach ji te erokamano ahinya kuom ote mare kanyalo somo ote machielo aneno kanyo mar Engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni governors modonjo manyien gi kik par ni wabiro ng'wono negi ka giumo gik mane otim kod their predecessors nyaka gi expose jogi or else gibiro ting'o mizigo ma ok margi erokamano ahinya kanyalo yudo ote machielo kanyo mar Bravin Changbe iwacho na mor kod twak ma okinyi makawuono kata ngima osedhi matek kama erokamano ahinya kuom ote mare pache nango kaluwore gi ochumi mano mar higani
Kevin Ochieng Oginga, iwacho ni petroleum kanyo ema oting'o ngimawa manyaka inyalo duoke chien to wanyalo bedo kama ber e gimoro amora, mano kaluwore gi weche mag modhi. Ominde Clinton olang', iwacho ni Sharon Ong'aw, ne wayiero ker kosew Zakayo the tax collector. Ominde yawa dong pile ka pile kata mana ker bende nyisi ni chulo osuru mondo ji tege men koro loke gini Zakayo. Wach mata kainya. Mago pach janeno mago mabendo biro bedo man kwasomo paro kinde ka kinde. Kineno mana ote mar Ominde kaka jalony weche mag ochumi CPA an komera di wach nango. En koro wacho ni jatend piny olokore tax collector. Aparo ni gima jatend piny no biro moyudo. Ne wang'e ni en jalup mar ker. To sama ng'ato betie kom, ting'e ni yot mondo iwach ni ng'ane ok tim maber. To sani aparo ni kwaneno kaka timre, to wanyalo wacho ni kare ker machon cha be nobet mana e agulu maliet. Agulu no nyaka bed ni liet, koro ker ni kochopo to koparo gik manopango nodwa timo. To yudo ka koro paro lal ma gik mane nogo koko ni ker moro cha timo marach men be koro timo. To nikech anyalo paro no wacho nyaka ni mogo kochopo ni to nengo dhi dok chien. Nengo pok odok chien. To weche mag mafuta bende no wacho. Koro inyalo neno wawacho ni en gimoro manyacho ni koro reality. Koro chopo obo neno kaka en. To samoro wanyalo go ne koko waluonge ni Zakayo tax collector. To an be koketa kanyo kata jawinjo be ka nodhi obet kanyo. Tiyudo ka gimoro minyalo timo mopogore bende nyalo bet matek. Koro aparo ni anyalo mana wacho ni kaka wan jopiny waket mane pachwa ni sani to piny tek to kotek e Kenya ka kende. Otek nyaka pinje maoko. Koro nego wakas mana pachwa to sirkal be kik hinywa ahinya. Lakini onego wane ni otek to gik moko nyaka dhi mbele to koro onge kumoro mabe ginyalo dhi. Kod mana jopiny ka ema giluorore. To kata mana kana gidonje telo dong bende niwinjo ka mano jatend piny gi jalupne nagiwacho ni nagiyudo a dilapidated economy. Ochumi na rach, gope nitiere mang'eny. Koro gitemo mana dino fuge. Akia dini neno nade? Ingine jasiasa to nyaka yud gima biro wach. Nikech ne wacho ni wadonjo ni to mogo down. Wadonjo ni to mafuta. Singo ng'eny. To otamo gi nikech gidonjo kama riyo ne kara kama kaka timore ga kaka timore ga e sirikal. Anto neno ni nitiere gik mane ginyalo timo ma ok gitimo. Kaka mali. Nalo debate kane wacho ni wadhi ng'ado unnecessary expenditures gik maluongo ni kaka pesa makethore chai kia maua matiere ofisi sirikal. Ting'eni ok waneno ka budget mar ofisi sirikal go odok piny malich. Kata mana sani jood bura nitiere Mombasa gini retreat. Donge no wacho ni meeting e hotel onge. Dhi bayo ko kia benchmarking watieko. To budget ok odok piny makane ni gigo giwacho ni ministry ka ministry wang'ado gigo. Tenendo wang'ado budget mano dhi timo go gigo. De waneno ka gigo ma waluongo ni recurrent expenditure kande mang'enyne do waneno kodok piny. To mano e gima dok konyo nikech koro wamedo osuru mondo wadin go bugo no. To bugo no de obet mana nikech kuonde ma wakethega pesa. Koro aneno ni mano kamoro achiel ma budget ni kale to problem no okwa ng'eyo kaka itimo. Mar ariyo en project manyien. Ing'eni problem mane sirikal machielo cha nitiere go en ni ne giwuok gago gini gidwa timo gik mang'eny, infrastructure, gik madongo dongo. Man ki ananeno ni sirikal manyien gima nonego gikwong gitim en wacho ni onge project manyien. Then nitiere gik moko miluongo ni ongoing projects. Mago bende onego gibet piny giwach ni mane makawadeyo mos. Ng'eni kata ka in e odi tinishi gero ot to koro ofuku rach. To wach ni achope lintel koro atimo ang'o? Aweya ne mondi ang'i kaka pesa to projects mamoko bende pok otieki to nosegol negi kata pesa. Kata nosegol pesa to pesa no inyalo timne routing mondo dhi kuonde ma nitiere itilafu ma pesa dwarore ahinya. Koro ananeno gik moko ariyogo ok aneno ka otimore maber ahinya e budget ni mane
aneno ni mag gik ma low hanging fruits gik maneno go meningi satimo yo mayot mane nyalo konyo gi mondo kik goro gidonje wach dhi pesa ne gidwa ng'ado oshuru ahinya nyaka luore gi weche mag duoko piny kata mna omenda ma bende piny owacho kata mna sirikal osebedo kata mna katiyo godo na winjo ka jod bura bende ywak ni nang'o minutero wa magawa uchulo omenda modhuro nikech sani ang'eni ma odiochieng' mar ariyo ma bende gintiere rome magawa mantiere e gwenge mag Mombasa makoro gocho nang'o ni ichulo omenda mathoth e magawa kar mi omenda makamago kata mna ukete CDF mar mondo mi umiwa nikech jod bura nek bende mi omenda mar siling milion 50 to ka ng'ato sani osemana mige siling milion 7 koko manya koro mga jwang yena mar mondo mi akaw yo matin wagude pi matin kwa duogo tabiro bende gi pach jodak e kaunti ma Siaya ahinya kaluore gi thoro wach ma bende wantiere godo kikidi mabor. I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you are arriving here 11, you know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tiegi mipanda, to bende inipando jodala wate kik ng'e. Inipanda ng'o? En ang'o matimre kae? Tang'o momiyo initimo gigi te? Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Piny owacho ma Homa Bay County kokalo kuom Honorable Gladys Wanga diher lando ne ng'ata man kod gope mag nyinyo ma ichulo ewi mwandu kod lope ni oruchnegi oko gopegi kod atamalo 100 e kind tarik 30 Januari nyaka tarik 28 Februari. Piny owacho ma Homa Bay timo chudo magi e yor lony manyasani kuom mano tim chudo mari kokalo M-Pesa paybill number ma en 0434 County name Homa Bay County Revenue Collection. Mondo ing'e chal mar gope mowinjore ichul, lima PC mar sub county mochung' ne lope gi slip mar bengi mondo mi risit mopuodhi bang' ka itieko chudo mari. Wachuduru e seche mowinjore mondo wakony dongruok mar county marwa. Tulipe ushuru, tujenge Homa Bay.
Nyakoro muge juang kata mana kineno kata mana wach mar County Homa Bay mano waiver mabende migi kanyo mar atamalo 100. Eneno kanyo bende mana kaka pile tulipe ushuru tujitegemee. Ema bende duol mar KRA bende pile ka pile bende paro na japiny. Kaka mano machiegni kendo okang' machielo ma en chenro mar mbaka oromo. Wadhi nyime gi twak e studio ka. Ka bende thuond wach mabende wantiere goden chal mar weche mag ochumi. Ahinya nyako tenre kod okenge mag loso budget jopiny wachang'o kaluwore gi okang' ma kama. Yiena mar mondo mi adhi e county ma Siaya mar mondo mi wawinje pach jopiny ahinya nyaka luwore kod okenge mag loso budget. Gin geno margi en ang'o? Nyinga iluonga ni William Obat, kaka pile jaboda boda mariembo Siaya. Kawuoyo wach mar budget mibro bisom e Kenya ka dwe mar 6. An kaka japiny kendo mariembo pikipiki, gima nyalo wuoye mokwongo en wach mar tich matiyo. An kaka ja pikipiki agombo ni sirikal oketie odwokie tax mojuogo pikipiki mondo mi wan kaka jogo eko mariembo pikipiki wayudie yot moro matin, nikech yudo ni sani nengo pikipiki obiro bobedo matek chiegni kijwa nyiewo pikipiki tichal ng'ama dwa nyiewo gari maringo go tiel 4. Omiyo wakwayo sirikal ni ka iketo budget to rangi kaka inyalo duok tax mijuogo pikipiki mondo mi pikipiki odogie nengo ne moro mnen ga affordable, nikech kata sani ng'eny ne wariembo pikipike mag loan. Tiyudo komigo loan to kichule tichal ng'ama chulo mtoka iyudo kichulo over 200,000. En gimoro matek kabisa. Mane momiyo wakwayo sirikal ni ka iloso budget to wan kaka jo pikipiki orangie kaka inyalo duoknwa tax piny mondo mi wakawie pikipiki gi nengo mayot. Mar ariyo, wagombo ni sirikal orangie wach mar mafuta, nikech mafuta ni ema riembo ekonomi mar Kenya. Ka mafuta ni malo to gimoro amora ni malo. Omiyo wakwayo sirikal mondo mi orangie kaka mafuta ni inyalo duok piny, kata kiduokonwa subsidy cha to duokie subsidy mondo mi ngima obedie mayot matin, nikech sani higa mwachako ni en higa matek kendo warido kanda matek kabisa. Iyudo ka wan gi nyithindo madhi e skul, chiemo be wadwa nwa chiemo e udi, to gigi duto timre mana koluwo mafuta. Omiyo wakwayo sirikal ka inyalo duoknwa mafuta cha piny mondo mi wayudie kaka ngima bende nyalo betnwa mayot, mondo mi nikech sani wadhi bedo nyaka gi jo junior secondary gi udi. Ne wang'eyo ni seche moko sirikal bro kawo gi to tero gi e boarding, to wach ni dwa ketnwa go udi ka. To seche moket gi udi ka jothurwa en tich matek. Idwa ni rang school fees, idwa ni rang chiemo michamo, idwa ni rang gimoro amora, gik mang'eny oriti. Koro wadwa ni sirikal oduoknwa mafuta piny. Wach mogik mawuoyogo e wach mar ochumi mar Kenya, awuoyo wach mar pur to kod pith. Wakwayo sirikal subsidy nyicho okelnwa mar manyiwa. Gisani nolandnwa ni bro miji nono, opoko chopo maber kaka ne wawache cha. Omiyo wakwayo ni sirikal oduoknwa e nengo mar manyiwa piny mondo mi jopur oyudie yot e weche go eko mag pur, nikech ka manyiwa ni malo to pur bende ni malo. Iyudo ka jatinga beko biro puro ni omedo ni nengo mar pur nikech korango nengo mar mafuta. Omiyo wakwayo ni sirikal oduokie nengo mar manyiwa piny, nengo mar kothe piny, mondo wapur wabed gi chiemo e udi, mondo mi kik miwa tich matek ni wadhi dwaro chiemo to wadwaro nyaka kaka wanyalo tero nyithindo e skul. Mage weche na. Iluongo Moduor, aja Siaka kendo jakaluo. To nowachnwa ni mogo duogo piny, memwa ritoga go gik moko kaka gik moko kaka petrol wadwa no duogo piny. Kendo mage gik wadwa no kwongo duogo piny eka piny bedo maber. Kik wuondwa onda no gik moko duogo piny to ok duogo piny. Iluonga ni Jojo Chieng', aja Lego Siaka. Priority mara mokwongo i budget ma sirikal dhi timo dwe mar 6 onego girangie ngima marwa, giduokie nengo mar mogo chien. To gimomiyo awuoyo kamano, sirikal osegabedo reluctant. Gionge kod agulu margi ma ginyalo golo e cham, gitegemea chambwa. Koro dwa ni gibed gi agulu margi ma ka kech kaji to gilos margi ma koro gikonyogo jok machandrego. Mano e priority mara mokwongo. An gi nyinge na iluonga ni Jojo Mondi. My first priority magombo kidisom budget ging'iye sector mar education, nikech wang'iyo chien kocha e day school nyocha chulo ga 9,000 to nyithindo mang'eny man jonyuol ok ne nya afford school fee. Koro sani momede ni
meaning ni nyithindo mang'eny dhi we Nyakoro mga wago mos kaluwore gi ng'ikruok ma kamano mago pach oganda modak e kaunti ma Siaya. Kendo wanyalo mana winjo gima tin kendo mana kamano mano jo pach oganda modak e kaunti ma Siaya winjo kanyo kata mana ka giloso ahinya kaluwore gi pek mar ng'wenyo kuon. Winjo kanyo ko oganda ywak ahinya kaluwore gi nengo mar mogo, nengo mar mafuta mar taya. Bende jopiny ywak, inyalo paro subsidy ma bende noketi mar gayo oganda kuom chulo omenda mathoth bende nogol. Moko magi gin mana moko kuom lal ma bende jopiny nitiere godo. Wantiere kata mana gi nengo mar electricity, mano teko mar sitima ma bende jopiny ywak matamre gi nono kaluwore gi osuru mamalo. Bende nengo mar dak ahinya iluongo ni high cost of living gi dho ngere. Dak ok osebedo mayot. Nengo chiemo mana kaka an bende ni wacho ni sirikal mano mar Kenya Kwanza nosingo ne oganda ni ka gidonje telo gibiro bedo ka ginyiewo mogo e bwo siling 100. Sani pod nengo mo kaluwore ni nengo mogo minyiewo en pesa di? Kar 200 kanyo. 200. Mana luwore ngene moko bende ng'eny dukni. Wantiere gi first, second, akene gi fifth gi mamoko. Kwa kamano bende jogo ma bende pok biro yudo lal mamoko ka ng'iyo kata mana budget mano mar mobedo drafted mar higani bende gin hustlers. Wantiere ka gi hustler fund ma bende jopiny bende wacho ni omenda ma kamano osebedo matin. Ka bende giwacho ni omenda ma jo hustler fund ochiwo omenda samoro limiting aten mar 500, 2,000 ohala mnyalo tim godo bende onge. Jogo ma bende biro yudo lal ma kamago bende moko bende aneno ka kaka landlords mago weg udi manego bed ni chulo rental mano income tax mago properties, mwandu mopogore mag udi ma bende gintiere godo. Landlord ka akene diwache ang'o Kenneth kar landlord kaluwore gi income tax? Anto kodok ka landlord kanyo taneno ni en gima ber. Kendo aneno ni kanyo kama sirikal nyalo yudie pesa ka gin serious. Naneno ka ng'ato e Twitter wacho ni KRA dwa nyiewo GIS, GPS, gidwaro map land ginene jok manigi property. Mondo ginwang' usuru. Kita neno kanyo kama usuru nitiere mang'eny kabisa. Kechini nitiere jok ma hepo chulo usuru nikech ok gitero pesa e account alafu ok gogi tax. Koro ng'ato kawo milion to dhi keto e rental. Koro aneno ni kase KRA nyalo fuato njiano to ginyalo yudo pesa. And gima ber kode en ni jok ma wamanyo bracket no gin jok manigi pesa. Opogore gi ng'at mane ywak ja apiko cha. Opogore gi mama mauso alot ma wadwa ng'ado pesa ne. Kanyo kama ntiere pesa ma ka sirikal oparo maber monyiewo ginene gadget mag ICT ma ginyalo tiyogo to en gi potential. To parne kata mana charges mag bengi wacho ni rachne the other way ni ng'eny jok man gi pesa ilago gima gibiro timo ni ka ong'eyo ni sirikal dhi ng'ado income ne mar rent to komeda koro ng'at ma okodesha kanyo kane ochulo 30,000 to koro biro chulo 38. Don kore me ibo med kata mana nengo ude nikech kata mana dwe mokwongo ne winjo kata mana kayawa moko ma benda ng'eyo ywak ne osemed rent. Koro rachne ni the outcome ne samoro nyalo kilo chake nyo mana hustlers nikech joka kato buro mana koni okidonja wana ka okidwa chulo 30,000 nikech mondo landlord omed kata mana rent en bende ng'eni bende osuru bende ikawo ira. Apani an jopiny bende ywak kaluwore gi subsidies. Piny owacho na nitiere omenda mana piny owacho ijuogo mar mondo mi orese jopiny kaluwore gi omenda mathoth manego bed ni giyudo. Mano nogol e mo kanyo winjo kata mana ka jopiny ywak mo. To wang'eni mo obed mar mafuta, obed diesel, obed mano mar petrol, mo oting'o nengo mar wuoth, oting'o nengo mar manufacturing goods, magi bende makelo kata mana medruok mag nengo kata mana mag mwandu. To bende wantiere kata mana gi subsidies mamoko mapani nokelo resruok matin mano mbolea. Akeni nene nade? Kaka nyalo nene en ni sirikal tije onego bed ni okonyo jopiny. To nitie kuonde moko ma nengo gik moko nitie mawacho ni gin gi other forces. Iyudo kata ka nego kaka biro ok di sirikal kae gine magi amua ni nengo dhi bedo nango. Gimoro kaka mo en gimoro mawuok e pinje mamoko. To nengo ne nitie kaka obiro. Koro kobiro ka nengo ne osedhi gi malo matin to sirikal kelo pesa mijuogo no miluongo ni subsidy no. Subsidy no ka gichulo nego bed no oduoko nengo no piny mondo ores godo ji nikech ka giweya kaka giweyo no
to tiende ni nengo dhi bedo malo, to nengo mar mafuta kosebedo malo to dhi ochalo gima kimulo koni to muocho kuonde duto koro muocho koro dhi malo. To sama nengo gik moko dhi malo nitiyo ka yuto ji to oko medre, yuto duogo piny kech sani waseng'e ni kambe gin gi ka gineno ka tek kodgi ahinya to gibende giduoko yuto, giduoko chudo, giduoko piny tik yore ma ginyalo luwo ma giyud kaka giduoko chudo piny kata gigol jotich moko gikoni koro doguru mondo uywe. Koro yudo ka gima gigolo mar subsidy no samoro ginyalo we ni giwacho ni gitiyo kode in the long term, ni gimanyo ka giyudo solution ma nyaka mwisho. Lakini aparo ni kanyalo wache, aparo ni gigi gidwa timo gi piyo ahinya. Nikech gibuogo jopiny tie ka oseng'iyo kaka dhi to onego bed ni gitimo gi okenge matin tin, ok ni giduto ka gichopo to gigolo gigi te dichiel. Kech kusechopo to ugolo gi te dichiel to jogi ok umedo negi yuto, to un kendo mpangilio ma ube pod dwaro mondo uyud pesa kuom jogi. Ing'e koro ichalo dhiang' minyiedho ma koro dhiang' dwaga to in pod inyiedho. Koro kapar ka kanyo to gitimo maber ahinya, onego bed ni ginon kanyo gine kaka yo ma ginya duoko go, nikech dhano onego bed ni reso to mago waluongo ni gin fiscal policies. Gin gik moko ma sirkal keto mondo one kaka ginyalo konyo gi average go gik moko mondo bed maber. Koro apani onego girang kanyo. Benan no report moro mabende nochiw gi kar tiegruok mar Institute of Public Finance Kenya mabende wacho ni ochumi mar piny Kenya pod dhi medo dongo mana gi kwana tamala bich higani, ma en kaluwore gi nengo mag mwandu kanyakla kod medruok mar ngima mohidha. Ken konyal mna winjo kaka noloso mano ajal mabende wuok e kar tiegruok mar Institute of Public and Finance Kenya IPF. Global events such as ongoing Russia-Ukraine conflict, high inflation rates, and climate change-related shocks are likely to erode gains made from the economic recovery strategies, slowing the Kenyan growth to about 5% in 2023. Nyakoro mgajwang mano duol mar IPF kata mna tiegruok mar Institute of Public Finance Kenya mabende koro wacho ni ochumi mapacho ka dibed ni biro medre kod kwana tamalo mar higani. Sabena no ka orengo matek wadongi matin ne dakika 10 mana kachako kodi Kenneth pachi kaluwore gi thor wach mar odiochieng' ma kawuono mana kwatieko gi wach ni mogik kaluwore gi hik mano budget mar hik omenda mar higa mar 2023 nyaka 2024. Ing'eyo ni ka iwuok dhi Busia e border nitiere jomoko mawacho ga ni koro modhiambo yawuoyi machamo chupa to ging'ado gidhi loko kocha to giyudo chupa mabeche yot to giduogo koni. To king'eyo chupnigo, king'eyo ma Kenya koni to gima loka kocha en chupa achiel to kocha yudo ka omedore gi 8 kata gi 100. Tiende ni policy ma sirikal ma kocha cha oketo ne chupano opogore gi policy ma sirikal ma koni. Kora winjo ka ja IPF cha wacho ni nitiere gik moko maluongo ni external shocks kaka gik matimore Ukraine kata COVID kaka gitimo ne economy. Lakini ahinya economy hinyerega ka policy molos gi waluongo ni domestic policy karach. Jok mayuak ni mafuta beche tek kata ka jok mawacho ni mogo beche tek. Mafuta beche tek nikech sirikal noketo policy mar tax. Tax manyona ng'isi ni luongo ni fuel levy cha to gi moko. Kata token, kidhi ng'iyo token pesa madhi ne sirikal ibo ni token kinyalo 1,000 to 300 kor 400 kende ma dhi ne sitima. Modongo gin pesa madhi ne sirikal. Koro budget waloso. Sani ne sirikal omiyo ji chance mondo olos gi sirikal mondo wach ni an kaneno kaka budget no dhi pacha en kama. Aneno ni pod nitie space ma ji nyalo dhi wache ni kae rach ahinya kae watamre. Kae ne unyalo chore gi ka. To sirikal be kaka jok manyo promise ji sana jok ma hinyore ahinya ma hustlers mane giwacho ni gidhi konyo. Budget ok nyal chalore gi budget machon kane wacho ni unu dwa tiyo mopogre makendo chaka asla kendo maywago ni pikipiki maywago mafuta maywago mogo maywago ni pesa idhi ng'adne. Koro budget to selosi to aneno ni kata e county level ne ok wawuoye wach pesa madhi ne counties. To pesa madhi ne counties aparo ni nitiere conversation ma ji onego bedgo mondo ng'i kaka pesa no tiyo piny kuchocho
ma konyo weche aila mane wawuoye kaka mag pith gi pur ma ng'at matiyo piny kuyo chon nwang'e mapato ne ma ochulo ko osuru. Erokamano nyaka Naith. An wachni mogik. Awacho ni wach budget ni onego bed ni sirkal range e yo makare. Kendo onego bed ni gibed piny girang singo mane gimiyo jopiny to girang ni piny nitiere okang' mane tang'o mane giyudo kanyo. Mondo sama gikelo gik ma gikelo gi onego bed ni gikelo gik moko e yo madhi konyo dhano. Wanyalo wacho ni nyaka yad sirkal manyien duoji wase yude muya matin. To ok onego bed ni wachalo jok ma gweno moro ma koth nosegoyo ma putni machiegni tho to koro kendi medo mana goye. Aparo ni onego bed ni girang yo ma dhano nyalo konyore go e yo mayot to ging'i gik mane gipango mane gikelo mbele gi ni to mage mochuno ni nyaka watim sani to mage mwanya choro mbele matin to ging'i kendo ni to pinje mamoko wawacho ni buok moko mane wawacho ni economic shocks ka jomoko to timo gi nang'o. Onego wadhi e laini lano nikech sani ng'e ni weche koro osebiro mang'eny. Ok en mana Kenya kende ma chandruok nitie to gigi biro nikech wawacho ni kata weche mag climate change yudo kata ka yore mag pur ok dhi e yo makare kata mor to wanya wacho ni wamor nikech jopur be ne nitiere budget mabiro ni no nyisgi ni manyiwa nyalo wuok e yo mabet yot matin to kodhi be ginya yudo e yo mayot matin. To manyiwa gi kodhi ok en chiemo nikech samoro be nitiere koth nyaka chwe chieng' nyaka rieny maber eka chiemo me puodho no odhi owuog maber. Koro kwanya wacho ni ka wakao gik mane iloso godo mogo mondo dog piny cha ni koro wakete manyiwa gi kodhi ni koro waloso kar kanyo. Aparo ni kanyo nego ginon matut gine kaka ginyalo timo kuma ginyalo kaka duoko nengo manyiwa gi kodhi ber. But mogo ma ng'ato chamo sani bonego bed ni girango yo ma duogo go e yo ma ji nyalo yudo godo chiemo. To gibed kod ging'i kendo ni pur ok en mana manyiwa gi kodhi kende. Nitie gik moko be makati bedo gi manyiwa maber gi kodhi maber to pur samoro ok dhi maber. Mago gik ma hinyo jowa sana joma ni piny kata modak e gwenge. Miyudo ka onge gimoro kendo ma ginya timo en mana pur no kende. Koro aparo nego girang gik mang'eny to kendo wach mar tax mar ushuru magidwa dhi godo ir jo biashara matindo tindo. Aparo ni kanyo nego girang kech kanyo gidhi nyore ahinya to iyudo ka mano gino dhi dok ne japiny ma kawaida. Kata na wach mar tax mar joudi jo landlord rent no be en gimoro ma sirkal onego bed ni rango nikech tax onego bed ni en tax ni gima na yudo emo onego bed na pogo ni sirkal. Ok onego bed ni anawacho ni mara cha to mara cha to nyaka beda maka gimedo ta na medo ne ng'ane. Aparo ni mano ok en gima ber maka giwacho ni girange to onego bed ni girango yo ma gi protect godo gigeng'o godo ng'amo dak e ot kanyo. Magi wacho ni ka gimedo tax ni chulo tax to nitie kaka inyalo dhi report mondo ng'ani kik mondo gikony jopiny nikech nono tibedo kata ka jomodak e ute matindo tindo kata mana mag mabati gi ka ng'ato wacho ni omed ne tax to jaod mabati bikono ni koro amedo ni 100 ewi. Erokamano. Erokamano ahinya. Wagwe erokamano ahinya mane sawa emomayo wang'wa wabiro bedo kendo kwagwelo mar mondo mi ubu chiw ler no jopiny ahinya nyaka luwore gi lony mabende untiere godo mano mar Ochumi. CPA an komiragoni erokamano kuom biro twak kanyakla kod Kenneth Okwaro imbe nagoni erokamano ahinya kuom biro twak. Nyakorom gajwangi imbe nagoni erokamano kuom bedo kodwa chenro makamano chakre sa 12 mar okinyi gi chenro mar opiny. Sani koro watike gi kidieny mano mar mbaka oromo dakika aneno ka en 4 to rom sa 5 mar onyango. Elo jowetwa mabende notayo chenro makama Joyce Oduor, Cleophas Oluoch, go picha wantiere gi jomak duol mopogore wagunwa yanga erokamano. Warom kendo odiochieng' makinya e chenro mar piny mano ka iritori mana kaka pile benda janyisiga ni kwe e ber budho. Nyinga en Sharon Ong'ato kapok awuok e studio adaro we gi chenro mabende dhi nyime KICD kama bende odiochieng' makawuono meno odiochieng' mar 2 mabende aput mano mabende nogwel mano mabende nowal mar nono dho commissioners 4 mago mag IBC mabende nobalo kod yiero mar higa mokalo dhi nyime ka bende gisani jalnero mabende idayo dhoge mabende inono dhoge gi aput makamano en Wafula